giwe gini gi luar bil ni piny mondo mo luar ago erokamano gi matino. Erokamano ahinya. Machiegni pachi ewi wach omenda ma bende oting'o gigo motenore kod ng'ado nduso wi osach jotich midwa ger go ot kind mamoko. Wach mar kalo bil ni to chunya ok oyiego, kendo chunya tek matamre gi nono nikech gini biro duoko chumi mar dhano piny. Ji chamo msara matin, ka koro ng'ato chamo siling' 1000, ka ng'ato chamo siling' 10,000 iduoge ng'ado kata mana pesa ne, koro ng'ani dong' gang'o mobiro konyorego. Samoro en gi nyithindo motero sikul, ok onyal yudo pesa kata madoyud kaka dokonygo nyithindo. Miya an owuon tapingo gini, to ka wabungo ero ni gidhi kale, to wewa gikale to nikech en ni gin gisechiemo ma giyieng'. Ing'e ni ng'ama oyieng' ok nyal ng'e ni jomoko denyo. Kata sirkal ma wantie buoye ni bende ok ong'e ni ji chandore. Sani ji chandore matamre gi nono, ma kata kaka ng'ato yud pesa. Ka sukari kilo achiel siling' 250, to in gi siling' 500 tidwa ng'iewo sukari kende, sukari kilo achiel idwa ng'iewo 250, mogo bende en 250, gigi duto te siling' 500 ma ng'ato ok nyal yudo odiochieng'. Dong' ineno ka gini dhi johinyo piny. Tang'e ni sirkal ma wantie buoye ni to rach. En sirkal michuno gi thuon. To we ochune gi thuon, Nyasaye biro nene, nikech Nyasaye manyalo gik moko duto. To ka Nyasaye emoketo wa bwo piny ka, to kelonwa chandruok machalo kama, made obed noneno, ka noyudo telo nowacho ni bottom up. En moikawo piny titero malo, to ka koro kawo mana malo to tero piny. Kuonde ma joma noseyudo emimiyo telo, joma nokoyudo. Erokamano. Koro ka penji ei bilno wacho ni weg geche ka utimo wala kod weg geche ibiro mednegi osuru mar 5,000 higa ka higa. Mano nyalo wacho ang'o? Gari to koro joma biro idho gari biro bedo maonge, nikech ang' ne idh gari be wuoth biro tamore. Idwa dhi wuoth to onge kata pesa ma didhi go wuoth. Ji biro siko mana udi, onge gima ji biro timo, nikech piny osebiro moridore matek. Mi ando ka yie gi ng'ado ni chulo osuru mar geche, ni chulo osuru mar geche. Kisechulo osuru mar geche to gari